Erokamano mano penjo maber ahinya to adieri mantiere en ni twak ma igoyo e budget kaluwore gi mantiere sirikal mamalo kod mag sirikal ma kor gwenge kata county governments chalo ka gima nitiere pogruok kaluwore gi kaka mbaka igoyo kanyo kendo kaluwore gi tudruok manitiere to emphasis kata jingo mimiyo budget mar sirikal mamalo en nikech chik dwaro ni samiloso budget wa mag kata mag county governments to national government ema kuongo dhi mbele nikech king'iyo gigo ma waluongo ni sources of revenue kata kuonde ma sirikal ma kor gwenge yude omenda gi to nitiere gimiluongo ni equitable share. Ting'eni mokwongo equitable share ni en owuok e sirikal mamalo. Omiyo nyalo bedo matek mondo county governments ochak loso budget margi kapok ging'eyo ni pesa di madhi wuok ma e sirikal mamalo kadhi e sirikal mapiny. Then mar ariyo bende king'iyo gima waluongo ni revenue generation sources kata sources of revenue. To ing'iyo ka pesni te kata omenda te migolo matiyo e pinywa ma Kenya kae ng'eny gi gin pesa mawuok kata omenda mawuok e sirikal mamalo. To gin omenda ma mokwongo inyiso wan ni to taxation laws koro kaka chike midhi tigodo e weche mag osuru nikech osuru en yo mokwongo ma sirikal kungogo kata yudo godo omenda kata pesa ma bang'e ikete budget. Omiyo ing'iyo ni to bende nitiere lokruok e sirikal e taxation law mamalo kata taxation policy ma nyalo affect kaka omenda idhi pog e sirikal choma kor gwenge kata ang'ono gini manyalo kelo lokruok kaluwore gi kaka omenda ni idhi pogi. Omiyo ng'enyne kanyo waseneno ni agency mar sirikal kaka Kenya Revenue KRA ng'enyne is at the forefront nikech king'iyo taxation to gin e okang' mamalo mar nyisowa ni to pesa ma wayudo romo nadi, pay as you earn gini ma jochulo chal nadi, other streams bende kaluwore gi gigo ma wayudo different streams of revenue chal nadi. Then mar adek Cleophas en nikech national government bende kama nitiere trajectory ma konyo wa ng'iyo ni to omenda mar Kenya chal nadi nikech for example king'iyo gimiluongo ni gowi kata debt burden ma Kenya ka to nikech sirikal ma kor gwenge gino koyiene gi mar mondo gikaw loans ma would be transferred back to national government mano manyiso ni sirikal ma kaka Siaya County ok nyal kaw loan gi Coop Bank to tame chulo samoro ai bang'e to pesa no ikelo sirikal mamalo. But iyudo ka nitiere debt burden kata nitiere pek ma sirikal mamalo nitiere godo e chulo gowi to pesa no eno affect omenda kata amount of resources mabrodhi ne our county governments. Omiyo king'iyo for example budget manokalo ne nitiere ywaruok e kind county governors through the council of governors ne nitiere ywaruok e kind national assembly nyaka e kind senate kaluwore gi milongo ni division of revenue. To mane timore nikech pesa manene jo county dwaro nodok piny to about negative 15 billion kaluwore gi pesni manotigo de sirikal mamalo mar mondo wachul godo gope manene osekawe. Omiyo mago e gigo ma samoro miyo twak kata dialogue madhi mbele e national budget duong' kendo imiyo jingo moloyo mano madhi county governments. Again, a very basic example nyalo bedo ni nikech national government budget en achiel to koro county government budgets to en budget 47. Koro luwre gi kaka governor gi lange MCAs CEC mar omenda kata mar treasury bende oseketo okang' mar mondo jogo ma ai counties go bendo ng'e weche mag budget kaka dhi. Nitiere samoro makoko jabedoga ka ipenyo